ok daher mar ng'adi kama. Jatend piny kane loso e nyasi ni, kanyo loso nyasi ni, nyocha wacho ni opuoje jatend piny mane odhi retire mar 4 Uhuru Kenyatta. Nitiere gik moko mane wena amba kasora kaka dhand dichuo mar chopogi. Achiel kuomgi en affordable housing, CBC kod mamoko. Notemo imply ang'o, notemo kelo wach mane iye ka. Ing'eni William Ruto ok en wach mokwongo mosewacho gigi. En osewacho ni gik matimogi kata mana sirikal mar Uhuru Kenyatta ne ni kodgi. Kata mana king'iyo manifesto mar Azimio negitie. Mondo kik wach ni gigi owuok godo kamoro ma ene mong'eyo majikia. Otemo wacho ni gik matimogi ok gin pacha, ok gin dwacha. Magi dwach sirikal mane nitie cha ne timogi, Azimio kadi ne odonje sirikal dino timogi. Ena yo motemo kone godo jopiny ni gigi ok gika. Ng'ata madibedie sirikal do timogi. Sirikal moko acha ne timogi. Rachne ni ento koro timogi gagoko. Nikech king'eyo notemo bero e wang' jopiny. Ni an gi yo kahango nu kata mana sirikal mokalo chan ne mano chakogi. To gigi adira makende ni ne ginti. Lakini nok tim gi oreya makoro timogi. Gachune gagoko makoro nitie. Erokamano. Emomiyo an kipenja weche mag Kingpin ma Mount Kenya tako ni podi. Nikech sani pod nitiere e chwang' gi lit moro ma ji nigo miye higa achiel mondo Kithure Kindiki bendo bedi ofis. Nikech kano ka ofis nwawacho kamler ni Kithure Kindiki ok en jambola, okia mobilize ji. En ng'ama ne nigi lo famne to ne japuonj. To gimomiyo chung seneta en William Ruto ni ema kone ni bwana Didi chung seneta tok kose chung ne William Ruto case. Inyalo paro maber chien ka ni Kithure Kindiki ni no yier PS modagi ka ofis. Uhuru Kenyatta modagi. Mokoni an akia tiyo tiji serikali. Modagi dweche 8 kapok report office. Mo mi ng'ato kendo. Koro chung ne seneta ni William Ruto mano influence. To chubedo seneta tamare. Ka inyalo paro ka koro yiereri gi ji mokon we siasa. Abro gonu chieng' moro mbaka ng'ama no or modhi omanye. Ma William Ruto gocho ne bwana no kawana go. Mokone ni tafuta rafiki yako mwambie nataka kumzungumzia. Nikech no kun makata namba usimbi William Ruto ni okomali. Oyuadi. Mangiso ni okoja siasa, nikech siasa okutimre kamano. So en nyaka koro kunamba momieno nyaka ng'e ni ok en mana tij ofis gi bolo ruok tok jatende. Nitie numbers ma bende nyaka otim ang'o, nyaka okele yiero manyien. So wamiye higa achiel. Okay. Erokamano. Victor